Ramogi jwang Migao mar pur e piny owacho ma Homa Bay ochako chenro mar chiwo kodhi mag oduma kod bel ne jopuonjre manie kaunti no kinde ni ma jopur ikore ne komo. Kodhi go manyiewe nengo mar shillings milion 40 e ikomenda mar 2022-2023 idhi chiw nono maonge chudo ne jopur ma oingo 90,000 e ward 40 ma Homa Bay. Apisa maduong' e Migao mar pur e kaunti no Samuel Owigo koni gisediero jopur ma itogi ni piny mondo mi omi kodhi. Owacho ni chenro mar pogo kodhi ne jopur gedo ting'o malo chenro mag pur e kaunti ma Homa Bay. Kodhi gi idhi tere wards, all the 40 wards mantie e county, equally. Koro ward ka ward proido kodhi maromre, giyudo kilo 4,500 gi 500 gi 20 every ward. And farmers must be identified. Averagely, bro, you do 2 packets mag maize seeds. Jok ma yudo maize, to jok ma yudo sorghum, ma yudo bell, bro, you do 1 packet. What I get farmers 90